Erokamano nyakwara Ramogi kuom medo kete Ramogi TV, ma en Ramogi TV to magi gin weche manyien mag migago, kama kawuono nyar Kenya moro ofunjo rekod mar kwako yien kuom seche 72 moluwore maonge yweyo. Magi to giba moko waikoni, to mokwongo thuond weche. Migao mar somo kawuono golo duoko mar piny mar KJSEA marwako jopuonjre e senior secondary. Doho mamalo pacho ka ochungo keto e tim winjruok mar thieth manobede kind piny Kenya gi piny Amerika nyaka winj burano. Rufena Muthoni ofunjo rekod mar piny mangima bang' kwako yien kuom seche arwakini machiegni. Nyinga Milton Ochieng' Awuor. Kaka yor kedo gi midhiero mamoko kata mamako jok mamine kod nyiri mosechopo ria e kaunti ma Homa Bay, riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Zana Africa koro chako timo nonro mageto kolo kendo nono gigo makelo pek kata midhiero e kinde mag ria. Nonro makamano biro bedo mar rango gimomiyo moko kuom jok mamine kod nyithindo manyiri mosechopo ria golo remo mathoth e kinde mag ria kod manyo yore minyalo konyogigo. Jata tije maduong' Zana Africa Beatrice Jane wacho ni nonro madhi nyime dhi kawo higni 2 kendo geto mine kod nyithindo manyiri maromo 10,000 e kaunti ma Homa Bay, koko ni dwaro margi en ni neno ni joma mine kod nyithindo manyiri obedo gi yot e kinde mag ria kendo konyogi e tieko midhiero magineno e thuolo magine ria. Prevalence of menstrual health irregularities across the communities, whether it is pain, prolonged bleeding, anemia, and all other issues that could be accompanying the menstrual health irregularities. We are doing this for the next 1.5 years. This study is supposed to take 2 years, 2025 and 2026. We are targeting women and girls of reproductive age as per the Ministry of Health guidelines. That means for 15 to 49 years. We are targeting to reach 10,000 women and girls with our SPCC campaign to make sure they are aware that when we have pain, when we have prolonged periods, it's not normal, and we are supposed to seek medical advice and guidance. We are trying to reach out to men also to realize that the violence that we have against women, they are also participating in it. And they need to know that this is impacting on the society. Anti-regi policies ma waseketo in place kaka sexual gender based violence policy ma konyowa mondo wane ni ratiro mora mora okorochi to tieko kabisa issues mag rocho ratiro mag oganda ei Homa Bay County. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma migao mar somo dhi lando ayanga duoko mar piny mar KJSEA ma jogo eko manie grade 9 manche notim e giko mar higani. Maeri en thuolo mabiro miyo jogo manotimo piny makamano donje grade 10 manokoro senior school ka gitieko okang' mar junior secondary. Judith Omondi watudore godo achiel kachiel mondo nyiswa ni to chenro makamano chopo nade. Judith Omondi, kinyalo winja, inyalo nyisowa ni to wageno mar winjo duoko mag piny mag KJSEA kar sadi. Milton awinjo maler achiel kachiel ka antiere dog tich mar duol matayo piny ma pacho kae NEC, kendo kae wageno ni jodito mopogore opogore mar sekta ni mar somo kamoriwo jatend migao mar somo Migosi Ogamba kaachiel kod jata tije mar duol matayo piny ma pacho kae David Njengere biro riwore mar golo penj mag jo grade mar 9 mane orumo dwe ma okalo mano KJSEA. Milton, ka duoki chien ma en mana penj ma okwongo ma watimo kaka piny Kenya, yare ni wachak kata nyare ni wadonji e kit somo mar CBE, kendo mae penj mokwongo ma jopuonjre mag jo grade mar 9 dhi tiyo godo e donjo ayanga e grade mar 10 e pacho kae gin jo klas mokwongo madhi kuongo bilo kaka grade mar 10 chalo.
koro odiochieng' ma kawuono ka chakre sa 8 wageno ni jotelo ma opogore opogore migawo mar somo dhi golo dwoko ni, to bende jonyuol kaachiel kod jopuonjre ong'e ni to chal nade, jopuonjre otimo nade, to gin lai mage ma gidhi kawo ka gidonjo e sekondar mamalo. Bende wang'eyo ni kaka kit somo nolokore, jopuonjre gi kawuono dhi ng'eyo ni to kaka an japuonjre adhi kawo lai mane mar somo, adhi bedo ni atimo science, adhi bedo ni atimo kwano, koso bed ni adhi bedo katimo tije mag lwedo ma opogore opogore. Koro magi duto gidhi ng'eyo kawuono. To bende kotenore gi weche mag donjo e skul Milton, jopuonjre gi onego bed ni ng'eyo skunde ma giriwore godo chakre wuok tich, mano tarik 15 dweni ma wantie ni, gidhi bedo ka gisechako ng'eyo ni to ketgi e skunde mage. To bende jogo manyalo gombo bende ni olok skunde nikech weche ma opogore opogore, jonyuol nyalo bedo ni nigi weche ma opogore opogore ma omiyo ginyalo miyo gigombo ni mondo gilok ne jopuonjre gi skunde. Wadhi ng'eyo kopo ni sirikal kata mana migawo mar somo dhi miyo gi teko mar chako kata mana mar dwaro timo lokruok ne skunde ma oluong gie. Kata kamano waparo ni magi dhi bedo matin kabisa kaluwore ni jopuonjre gi nyicha oseoro kwayo mag skunde ma degigo mondo giriwre godo. Ketogi e skunde rumo tarik 23 mar dweni mar 12, kendo chakre tarik 23 no ema koro ibiro chak poni nitiere ng'ur ewi skul ma oketie janyuol kata japuonjre nyalo gombo mondo mi oloki, to chakre tarik 23 no ng'ur ma kamago ibiro chak winji kod migawo mar somo. Kaeto Milton tarik 12 dwe mar 1 higa manyien, jopuonjre mag grade 10 biro chako koro riwore gi skunde ma opogore opogore. Kane bedo ni ma en ndalo machon, to biro chalo ni koro magi jo form 1 madonjo. Kata kamano nikech lai mar somo masani wan godo, gibiro bedo jo grade mar 10 madhi bedo kariwore kod sekondar mamalo mar chako ng'iyo kaka bende gichako somo mag gi ayanga. Bende gima onego bed ni wang'eyo Milton en ni keto jopuonjre ma dhi yudo duoko gi kawuono gi e skunde dhi luwore kod kaka gitimo e penj ma duoko gi dhi golo odiochieng' ma kawuono. Penj gi ok chal kaka KCPE machon cha. Magi gin penj ma idhi riw matin tin kaluwore gi bende kaka jopuonjre gi nyicha osebedo ka timo chakre ne gichakre grade 3, grade mar adek kacha ne gisechako timo penj matindo tindo ma magi duto gik mano yude skul ma giyude penj ma yudo kaka japuonjre ne timo e tije ma tindo ma itimo e skul gi duto te idhi rangi, to bende idhi ng'ini to japuonjre otimo nade lai gi duto eka tineno ni tikete skul mane. Bende duoko ok dhi bed ni ok dhi wuok ni japuonjre ni otelo kawuok e skul ma kama ma idhi ng'ini to itiyo gi alama moko ma nyicha giketo ni kia exceeding expectation, meeting expectation. Mano nyiso ni japuonj mokalo lai manoketi, kata japuonj manie diere, kata japuonj mochopo e lai manoketi cha. Koro magi duto wadhi neno jopuonjre madhi kalo lai moketi no gin gi chenro mamalo mar chopo e skunde mag national kata skunde ma sani CBC luongo ni cluster 1. Koro magi duto gin moko kuom weche ma pod wamedo luwo ni Milton e log tich ni mar duol ma tayo penj e pacho kae NEC. To ang' wabed kwa kono jawinjo marwa kochopo e chenro mag weche manyien ma sa achiel kod sa 3 ni to bedo nade, to jonyuol oyudo nade kaachiel kod jopuonjre gi. Mak mana ni kopo ni osechak chenro ni, tang'eyo ni telo mar migawo mar somo dhi lando ayanga ni jonyuol yudo duoko mag jopuonjre gi nang'o kokalo e namba mane. Achiel kachiel kuomi nyaka e studio Milton, mak mana kopo ni in gi penjo moro. Agi e thuolo ni taonge penjo Judith, wageno mar yudo mathoth koa kuomi e seche mabiro go. Ka wadhi nyime ni migawo mar somo igeno ni biro lando duoko mag penj mag grade 9 KJSEA higani. KJSEA en penj mitimo gi jopuonjre mag grade 9 kamano e giko ma junior secondary, kendo koro jopuonjre go donjo e grade 10 mano e senior secondary e bwo somo mar CBE. Kit somo ma kamano mochung'ne kod NEC onywako somo kaka kwano, science e kind mamoko. Wabiro miyi duoko achiel kachiel e seche mibiro bedo kilando duoko ma kamago.
Doho mamalo ochungo chenro madhi nyime kod winjruok mande nobed e kind piny Kenya gi piny Amerika e wi bero chenro mag thieth e pacho ka kuom kinde nyaka chop winj burano manochwalie doho e wi ng'ur mar chal mar kit winjruok e kind pinje ariyogo. E kinde winjo burano manochwalie doho kod seneta ma Busia Okiya Omtata, doho nochiwo chik kod ma omaknegi bura. Winjruok mar bero chenro mag thieth kokalo e chiwo nonro mag thieth e kind piny Kenya kod piny Amerika noketie kogno gi jatend piny William Ruto kod jatend piny Amerika Donald Trump tarik 4 dwe mar 12 higani. Migawo mochung' ne pi e pacho ka oriwore kod riwruok ma ok mar piny owacho mar International Water Management Institute machako loso lai moriere mar nengo pi mibiro ti godo e juogo jopur matiyo kod pi mikiro e puothe kata irrigation. E winjruok mochuo e kogno e odiechieng' ma kawuono gichano mar riwore e bero ngima jopur kaluwore ni nok mar pi masani neno e pacho ka kokalo kuom yore mopogore opogore. Bende gichano mar chako tiyo kod piny China e duoko nengo mar teko mar chieng' e bero weche mag pur e pacho ka. Chak higa manyien migawono limo gwenge mag Suba e kaunti ma Homa Bay kama riwruogni osechako tiyo kod jopur e chwalo pi ne jodak mopogore opogore. We need a bulk water tariff that is commensurate to the environment. You know, irrigation water is not practically commercial, but then we need a tariff that resonates with the broader agenda of ensuring that we have food security and is manageable by our smallholder irrigation. With a tariff also, it will help us also be able to utilize when we start charging the farmers, it will help us start utilizing the water in a sustainable way. But at the same time, even as we build the tariff, we're also working on ensuring that our farmers, especially the smallholder, also have access to market. When they have access to market, this enables them have the ability to pay. So even as we bring up a tariff, and we help them have access to market. We are firming up our commitment actually to work together in advanced irrigation development in Kenya. It's not only in Ethiopia, we are going to expand it definitely in Kenya as well and then beyond. Kar chiwo thieth ne nyithindo mag korko nyuol yo Kapsabet Referral Hospital oyudo kony maduong' bang' yudo masinde mag chiwo thieth kendo neno ni nyithindo minyuolo yudo kony mowinjore kanyakla gi megegi. Konyno ero nochiw gi riwruok mar Kenya Deposit Insurance Corporation KDIC kendo igeno ni obiro bero chiwo sir mowinjore ne osiptandno ma Kapsabet kendo chiwo kony mowinjore ne nyithindogo. Bende mine mayach biro yudo kony mowinjore kendo po nono ni kindegi ochopo mar konyore ibiro ne ni gikonyore e yo makare. CTG machines, 3 radiant warmers, 4 patient monitors, 4 manual delivery beds, 2 photography machines, 20 delivery packs, 10 theater gowns and 10 theater drapes. This is just by the beginning of our collaboration with Nandi County. We hope to see more of this where we'll be able to support as the needs may be identified. These are equipment that are going to go a long way in ensuring that maternity services are provided in a more quality manner because of the support equipment that are needed in service delivery. This is a response to a request that we sent out last year. Towards the end of last year, it must have been in October, November last year, we sent out a request to KDIC to consider supporting Nandi County through their CSR program. And today we are excited that this has come to a reality. We are very grateful to all the partners who have put their hand to support us in various ways, but specifically today we are very grateful to KDIC.
Riwruok mar kweth mapingo sirikal koro wacho ni sirikal uso mwandu mag jopiny ma ok gikawo pach jopiny. Jotelo mag kwethno kaloso gi jofwambo bende oseo duol matayo yiero pacho ka IEBC e gima giwacho ni duolno norembago yiero madundo e yo mahuyanga kod adira. Gisingo madhi e doho mar kwedo duoko mag yiero ahinya to mar kar chung' od bura ma Malava e kaunti ma Kakamega kod Mbeere North e kaunti ma Embu. We must defend our multi-party democracy that is now under existential threat from this rogue regime. We witnessed in the recently concluded shambolic 27th November 2025 by-elections that the chairman of IEBC, and I was very surprised on Monday, I think the 8th, listening to Chairman Ethicon saying that elections cannot be stolen in Kenya. It's an impossibility. Is he a stranger in Jerusalem? This position has already been contradicted by very credible observers who participated in these by-elections, including the Kenya National Human Rights Commission. We heard from them. The indictment was harsh in terms of how IEBC failed to conduct these elections properly. The problem of Kenya is disregard of the rule of law. The problem of Kenya is abductions and extrajudicial killings. The problem of Kenya is wanton and open and shameless bribery in State House of Kenyan voters. Those are the problems that bedevil our country. So please, let people not be swayed and diverted to chase a false narrative about tribalism and lack of unity in the country. Those are not challenges in this country at all. The problem of this country today is the raiding of the payslip. All workers are in anguish. Their payslips have been raided. Those are the real challenges that faces the people of Kenya. So as we proceed to Christmas, let the people of Kenya focus on what ails our country so that we can get a solution. And the solution is one term. And that is the way it is. William Ruto is a guy of theater. He likes theatrics. High-sounding phrases, making Kenya Singapore. Yeah? How do you make Kenya Singapore when corruption is the order of the day? I hope he has read actually a Lee Kuan Yew's book properly, so that he is not hallucinating about making Kenya Singapore in the next few months that are remaining in his presidency. Kata beni serikal osembeko chike makawo pande, thoth jodak ma kaunti ma Busia pod ni kod pek mar yudo pande gino mamono gi yudo kony mathoth. Thoth giwacho ni ok ginyal kata ndikore okumba ma SHA kata mana yudo tije mamoko nikech gionge opande. Kwan ni thoth ne gin jok mamine ma gin jo Uganda to kendi e gwengego eko kaachiel kod jodongo. Jaod bura ma Teso South Mary Emase okwayo jotelo e kaunti ma Busia mondo nyal neno ni jopiny kod kaunti no oyudo pande maonge pek moro amora. Watu wengi tuko hapa wala ambao hawana vitambulisho, lakini ukienda huko mnajaza fomu ya uongo, mnafikiria itaenda mbele na iende mbele. Utakuta majina tofauti haionekani na ingine inaonekana. Sasa mimi nashangaanga ile inaonekana inakuanga ya watu wakina nani. Watu wamekuwa sasa wanataka kupata huduma, ukienda wapi nasema leta kitambulisho. Sasa kitambulisho hakuna. Wako watu wengi sana ambao hawana vitambulisho. Sasa wakina mama, vijana wamemaliza miaka 18, lakini wakienda wanaandikisha fomu. Lakini hiyo fomu sijui inaenda Nairobi au inabakia wapi. Sasa ninashindwa ni nini mbaya. Na wewe wakati hiyo alitoa hata pesa ya kupiga picha nini, ndio tunauliza kwa nini wanatupagua. Ukirudi huko wanakuambia ati rudia. Kurudia hakuna, ngoja. Kaluwore gi nok mar thuolo mag tije mokwako pacho ka, rowere e kaunti ma Mombasa idwa ni mondo okaw thuolo mar tiyo gi lony mag mbui kaachiel kod thuolo mag tije mayudore e yuto mag nam midendo ni blue economy madongore gin giwegi. Magino yangi e nyasi ma chiwo tiegruok ne rowere e kaunti ma Mombasa
kama noyangi ni thoth rowere pok ofwenyo thuolo mag tije ma ginyalo timo mag dongore gin giwegi. Jokanyo ojiwo jogo eko modak kod ng'ol mondo mi owuog oko mar rango chenro manyalo jologi mar yudo kaka ginyalo dongore e weche mag ohala kaachiel gi thuolo mag tije moketnegi thenge kaka jogo modak kod ng'ol. We make sure that we connect them with skills in entrepreneurship so that they can start businesses that will potentially sustain their livelihoods and those of their families. So we're very excited to be here this morning and this day and for the next 2 days because our mandate, as I'd mentioned, is to support our young people get access to work. And looking at the program objectives, we have a lot of business towards supporting women, also very inclusive in terms of how do we support persons with disability get access to opportunities, and also the displaced persons and displaced communities. How do we support them to get access to work and also just them starting and running businesses successfully. Because shida kubwa ambazo tunazo either za ukora, zile za wizi, madawa, ni kwa sababu vijana wametupoteza matumaini. Na matumaini ni kwa sababu hauna fedha ya kukupatia wewe hadhi kama kijana ama kama mwanadamu. Na function kama hii ni njia moja ya kumrudishia hadhi yule kijana. So tutaendelea kushirikiana na Bright Amande na wale washikadau wengine ili tujaribu kupunguza kwa kiasi fulani hili tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana. Nyadendi Trufena Mudhoni majegni 22 ovunjo rekod mar piny mangima bang' kwako yien kuom seche 72 kuom ndalo 3 moluwore maonge yweyo. Okang' madhi keto nyinge e buk moyiedhi mar piny mangima mong'ere kaka Guinness Book of World Records. Trufena ma en jarit alwora okalo rekod mare owuon mokwongo mano okwake yien kuom seche 48. Wayudone matut kuom Kamau Mwangi e kaunti Manyeri. Labda Kamau, unaweza kutufahamisha sherehe kwa namna gani? Manake tumeona watu wakishangilia kwa mbali. Amevunja. Ndugu Ochieng, hujambo? Na hapa ni katika afisi za gavana wa kaunti ya Nyeri ambako dakika chache zilizopita, karibu saa moja hivi ambayo imepita, msichana kwa jina Trufena Muthoni ameweza kuiweka rekodi mpya ya kukumbatia mti kwa saa 72. Na pale nyuma ni mti wenyewe ambao Trufena ameweza kukumbatia wakazi na Wakenya ambao walikuwa wamefika wakifanya juhudi za kupiga picha tu na mti wenyewe kwa ishara ya support ama kumuunga mkono kwa juhudi hizo ambazo ameweza kufanikisha. Na Milton, picha ambazo mtazamaji anaelekea kuzitazama ni juhudi ambazo zimekuwa tangia asubuhi mpaka dakika ambayo aliweza kuvunja rekodi yake, na tumwezeshe mtazamaji wa Ramogi TV kufuatilia yaliyochipuka hapa. Tizama. Naam, na hali ilikuwa hivyo saa 6 na dakika 25 saa za Afrika Mashariki hapa katika kaunti ya Nyeri. Msichana huyo kwa jina Trufena akiweka rekodi mpya ya kitabu kitabu cha World Records cha kumbukumbu kundathi na kumbushwa, na ni rekodi ambayo ikiweza kuwa ratified atakuwa binadamu wa kwanza duniani kukumbatia mti kwa masaa yale siku ya jana, akiweza kuivunja rekodi yake ambayo alikuwa ameiweka Machi ama Februari mwaka huu. Kundathi sina tarehe ambayo ni sahihi, lakini ilikuwa ni Machi ama Februari ya saa 48. Na sijui kama nitapata ndugu ambaye atatuzungumzia hapa. Ndugu kutoka Kisumu ambao ulikuwa umesafiri, njoo tuzungumze tu kwa Kiswahili. Kwa majina unaitwa nani, ulisafiri saa ngapi, na kuona Trufena amefanikisha hili ni changamoto gani kwako? Asante, unaongea na Mesha Kotieno Kore. Nimeshukuru sana, nimefika hapa, nimeona mrembo wetu. Kweli ni kazi safi, ni kazi. Msichana ametuchallenge, ametia
mkono yake kwa world record. Kitu imefanywa hii Kenya na watu kama Kipchoge mrembo, tunashukuru. Mwelekezi ananiambia uweze kutupa ujumbe huo kwa Kijaluo. Kwa Kijaluo? Umefurahia vipi kufika hapa siku ya leo? Nyakwara Mogi. Wawinjo mamor sana. Very serious. Tuko fine na tunasema hapa msichana ametufurahisha sana. Nyathima nyako omoroa. Umewa challenge kama ya majembe. Asante ndugu, kwa kifupi sana, unaitwa nani? Changamoto ambayo umepata na Trufena kuweka rekodi ya kukumbatia mti kwa siku 3 mtawalia. Okay, kwa majina naitwa Joseph Mwangi alias MC Machaini, na mimi naweza sema ni shukurani sana, na sisi kama watu wa Nyeri tumefurahia kuona msichana wa miaka midogo 22 akifanya jambo kama hilo, jambo ambalo halijawahi onekana tena. So sisi tunaamini kwamba Wangari Maathai wetu wamerudi, na tunashukuru sana, na tunasema tutaendelea kujionyeshana sisi kama watu wa Nyeri. Na pengine wewe kama mtu umejipa changamoto gani? Pengine kuna challenge ambayo wewe umejiambia utaweza enda kufanya? Mimi nimeona naweza Elia, pia mimi naweza lia for more than 100 hours. Asante ndugu. Asante ndugu. Kwa kifupi sana mama, na kujua Priscilla Waimani, hii ni runinga ya Ramogi TV. Ulifika hapa kumsupport Trufena. Changamoto kwa kina dada na nyinyi kama kina mama, kwa Kenya sote kufuatia ile challenge ameweza kufanikisha. Kitu ya kwanza, changamoto ambazo naweza sema ni tunang'ang'ana sana ili tuweze kufikia pale. Lakini nikilinganisha hata na Biblia, hakuna kitu ambacho wanawake walifanikiwa bila ya kung'ang'ana. Kwa hivyo niseme congratulations Trufena Muthoni, Priscilla Waimani, niko ndani ya kaunti ya Nyeri. Naam. Asante sana. Priscilla Waimani niko ndani ya kaunti ya Nyeri, na kama kawaida wanasema kazi ni kazi, hata kupiga pinja pia ni kazi. Asante Priscilla. Tumalizie na huyu mwanadada, kwa jina unaitwa nani? Furaha ulionao pengine kufika hapa, na congratulations zako kwa Trufena. Okay, kwa majina naitwa Brenda Geshuka, na ningependa sana kucongratulate Trufena. Na kitu kingine, mimi naweza taka kuvunja record ya Trufena pia. Mimi naweza enda 4 days. Mkinipea chance, I'm ready. Naam, sawa, challenge ni yako, tumekupa nafasi na tutakuwa hapa kukukava pole. Naam, na Ochieng, ndugu Meshak, Kundrathi, ulie studio, hayo ndiyo matukio ambayo yamekuwa hapa katika kaunti ya Nyeri. Changamoto ikiwa ni changamoto kwa Trufena ikiwa ni kubadilika kwa hali ya anga. Ukiangalia kwa sasa hivi utaona kwamba manyunyu tu yameanza, na imekuwa ndiyo hali tangia Jumatatu alipoanza shughuli hiyo saa 6:25, na ni shughuli ambayo ameweza kuimaliza ama kuikamilisha saa 6:25 za Alhamisi, na kutoka hapa amepelekwa kuangaliwa kwa matibabu kidogo, kuangaliwa kama yuko sawa, na kisha atajumuika na vijana kwenye kongamano la vijana ambalo linaendelea kwenye uga wa Kamukunji hapa Nyeri mjini. Ndugu Milton, ni hayo tu kwa sasa. Mtazamaji wa Ramogi TV ataweza kupata yaliyotukia mchana kutwa kwenye taarifa zetu za baadaye. Kwako studio. Asante sana kwa taarifa hiyo. Bila shaka tumefurahikia sana kufahamu kwamba msichana Mkenya ameweka rekodi mpya ya ulimwengu. Nyakwara Mogi awora dholuo mowachore kanyo, Nyakwara Mogi nyako manyadendi ofunjo rekod. Biro chuno ni wadhi e yweyo, awinjo ka nyiero hinga. Wadhi e yweyo kaeto waduogi bang' thuolo machuok. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars, and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last.
Chieng' tich abich mar jumani, wabiro tero we chuny sayans mar thieth. Bed kodwa e odieng'o ka wawuoyo gi achiel kuom lakteche mong'ere ahinya weche mag thieth mag adundo. Kawuono wadhi wuoyo tuo miluongo ni rheumatic heart disease. Ma en tuo mar adundo. Gima timore en ni dhot mar adundo okethore. Wakoloni matut ewi gik madwarore ing'e kuom tuoche mag adundo. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. En puonj manyalo loko ngima ma ok inyal winjo kamoro amora. Remo kadhi mbele to duogo chien, mano kelo shida. Jatuo olo mang'eny kabisa, tielo kuot, ich kuot, seche moko pi kunore e kor ng'ato kata e ng'ato. Chieng' tich abich, kik ijwang' chenro mar penj laktar. Kod Ruth Otieno, saa 12 odhiambo. Kik bai. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende mar skuku. Deka roofing tiles gin $100 ka steel trusses to gin $199 e kilo. Gochnwa gi 0722 63 kata ket oda mari e www.royalmabati.com. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Bende ining'eyo kaka anaheri gi chunya te? To kawuono ni moloyo kaka nawinjo wachera, bedo janyuola winjo ka miya mor mang'eny. Gima ng'eyo en achiel kende ka iwaya, ni Pari ema ni kare. Onge gimoro amora marach motimo. Onge richo ma en otimo kae. Pari, inang'o mitimo kae? Anatimo ang'o ka? Ine monego anapenji penjono. Enang'o mitimo ka? Onge thuolo moro amora e odni. To kuom jodala ni onge ng'ata madwari. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Machiegni kendo, jatend piny William Ruto otelo ne nyasi masidho kinde mich maduong' mogik mar okinde ka jot maduong' ma jatend piny e bore Nairobi. Jatend piny okwayo kinde ma kamago mondo bed e opara manyime e kelo lokruok e pacho ka bende ojiwogi mondo gibed ratiro e tijegi. Koloso e kindeno, Ogai Mado Martha Koome oparo no kindego ni nyaka ginyiso kinde matindo picha maber kaachiel gi puonjogi timbe makare. The Senior Council Bar must step forward and this morning now stands behind the courtroom to this responsibility with the same distinction that has of Stanford, UK. Sometime in 1980s, President Moi was under a lot of pressure from the country. You have a duty to lead the way in nurturing a dignified bar-bench relations. The bar and the bench are not rivals. We are partners in a shared value of ensuring our constitutional project of upholding justice and safeguarding the rule of law becomes a success and a daily endeavor. Your ascension is equally an affirmation of the confidence this nation places in you to be guardians of integrity, champions of justice, and stewards of ethical leadership. With this honor comes an even greater responsibility. You are called to safeguard our democracy, to strengthen our institutions of justice, to support necessary reforms, and to help widen the door of access to justice. Oganda modak machiegni osiptal ma Lugulu Mission e kaunti ma Bungoma koro dwaro mondo migao marango ngima le kod winy
mondo konyie golo lig tiga kata hanyinya magiwacho ni osebedo ka kelo negi midhiero. Giwacho ni lig tiga go osebedo ka gedo e yiende mantiere alwora mar osiptandno, gino magiwacho ni bende nyalo kelo midhiero ne alwora kendo nyalo kelo tuoche n'oganda, ahinya to kokalo kuom oko margi mawachore ni kod kwiri. Lig tiga go bende giwacho ni oketogi gi koko e seche mag otieno. Moko kuom jodak go bende wacho ni moko kuom oganda tudo thoe ma timore osiptandno gi bedo mar lig tiga e alworano. Popo wako capable to transmit some diseases like Marburg, then histoplasmosis. Sasa hospitali inajulikana ni mahali pa wagonjwa kukuja kutibiwa, lakini tumevamiwa na hawa ndege ambao wanaweza sababisha magonjwa mengine yenye mgonjwa hajakuja nayo. Tunaomba usaidizi. Tumejaribu mbinu mingi kama kutumia kemikali kupitia kwa Acrovate Advice, tumejaribu kuspray, tumejaribu kutumia moshi, lakini hawa ndege hawasongi. Unajua kuna issue ya kupika kelele sana. Wakati ukipita hapo zinapika kelele usiku, hata kama zimeenda utaona zimerudi zinapika kelele sana. And also as they move, kuna issue ya kusema ya kwamba kuna ugonjwa yenye zinaweza peana. Na kikwetu ukiangalia hizi vitu kama mapopo hii, sisi tunaziitanga kama ni mapepo. Sababu sio vitu za kawaida. Hata zikiwa kwa nyumba unaona watu wanaanza kuhangaika, wamenitumia mapepo, nini. Lakini sasa hizi nazo hapa kwa miti, hatujui zinakula nini, hatujui zinataka zikule maiti. Sababu ukiangalia sio vitu za kawaida, na sio zile ndogo ndogo, ni kitu ile kubwa kama horo. Miche gi miche mag jodongo mosewito joutegi e gwenge 5 mayudore e kaunti ma Bomet ochwalo kwayo margi ne sirikal mondo oket okenge mag bero ngimagi. E romo makende kindgi kod apisa mag sirikal kod riwruoge machiwo kony ne chuo liete, giyango ni dhier, tiyo kod yedhe mamero ji e kind mamoko e pek magikale bang' wito joutegi, mana kaka Elizabeth Ajode leronwa. Tich adek e alap ma Bomet Township, magi gin jodongo maonge joutegi mane oyie luong mar ruoth ma alworano kaachiel kod riwruok marango kendo bero ngima mar jodongo maonge joutegi kokalo kuom hocho kod jiwogi. Teza bibi sio lazima kuwe mzee. Ei jogo mane ochopo ka duto onge joutegi. Jal ma hike ng'eny moloyo en jahigni 98, kama hike tin mogik nigi higni 32. Gichokore ka giwuok e gwenge ma Kapsimotwa, Kapsimbiti, Chembukarina, Motigi kod Silibwet. Mitei Rono ma jahigni 89 lero kaka osebet kod pek nyaka ne jaode tho. Unajua mama ambaye umekaa naye kwa muda, umeelewana na kila mmoja amezoea mwingine. Sasa mmoja aende, saidi ni wanaume na kwa shida. Sisi ya wa Principal Secretary Dr. Raymond Omolo kwa kutuletea hii program ya wajane, wale wase ambao wamepoteza bibi zao, ambao kwa muda mwingi wamekuwa wameachwa nyuma. So utapata hao wazee wanapitia changamoto mingi baada ya kupoteza mabibi zao. Unapata wengine wanachingiza kwa mambo ya ulevi. According to WHO guidelines, your blood pressure. Atamalo prochiko mag jogo ma ochopo ka lero kaka gisebedo kod tuoche ma opogore kaluwore kod kaka ojwang' gi e gwenge. We've spoken a lot and we have tried to understand the challenges they are going through, from drug abuse, drug and substance abuse, health issues. Some are, sickling, oral and personal hygiene. Some have also not registered on government platforms. They don't have the modern phones to do it. Some are sick. Wazee tumeshukuru hii kampuni ya Widows kwa sababu ametembelea kwa kusikia malio ya wazee.
Kata bed ni gine okang' mapek mar ngima margi, thothgi ni kod geno mar chako riwruok makedo ne chuo mosewito joutegi e neno ni gikelo lokruok e alwora margi. Chika kio, uko aje? Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Kawadhi nyime gi weche manyien ni jodak ahinya ma igi oniang' e gwenge ma Teso South ijiwo mondo ket maino e ler ahinya to mag wang' kod lak mar geng'o medruok tuoche mamako wengegi kod lekegi. Bedo ni ok giyud puonj makare e wi rito ngimagi osenyayo landruok mag tuoche mamakogi ka bende thothgi ok lim kuonde thieth mondo mi ging'e chal mar ngimagi. Ochieng' Elvis nigi ler. E kinde chenro mar thieth maonge chudo e kar thieth ma Lupe, jodongo maloyo 300 ne otimnegi bero mar wang' ka moko 40 to kuom hawi marach ne ok oyudo thuolono kaluwore ni tuo mamako wengegi ne osienyore ahinya kendo ne ok ginyal yudo kony kanyo. Apisa mar thieth mar Teso South James Oleket kuom mano ne ojiwo jodak obed ka limo ute thieth mondo ng'i chal mar ngimagi ahinya ka gitiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Unavyoona nyuma yangu utaona kuna umri fulani ya watu ambao wamesimama hapa nyuma. Kwa hiyo wagonjwa wengi ambao wameonekana ni wale ambao wako na shida za macho na ni ugonjwa inaitwa cataract. We've had a very, very successful mission out here. We've seen over 3,000 patients. There are lots of problems. One of them is age. The other one is the environment. This is a very dry and dusty environment that affects quite a lot. Jogo mane oyudo thuolo ma otimnegi bero mar wang' to jo chenro mag thieth manono magiwacho ni konyogi ahinya kendo onego timgi kinde ka kinde e higa. Tafadhali iwe kila mwaka tuwe na kampu ya medical. Kuna magonjwa mengine ambayo yanasumbua watu kama cervical cancer, kina mama, breast cancer, alafu sisi wazee prostate cancer. Mimi macho yangu yalianza mwaka jana. Macho yangu. Sasa hivi naona daktari ametibu mimi naona macho yanaanza kuangalia. Mimi tangu mwaka hiyo nimemaliza karibu mwezi wa 7. Nikaona macho inaanza kuniuma upande moja. Ikasimia suoni. Jana nikaangaliwa macho nifanyia operation. Usiku naanza kuangalia. Sasa nakuona mama. Jaod bura mar Teso South Maria Maase ojiwo wachni kowacho ni ber ka tudruok obedo gi jokanyo ma opogore mar cholo chenro makamagi mag thieth maonge chudo ni mar thoth jopiny onge nyalo mar chulo thieth motimnegi kanyo. Iwe ni sasa jambo ya kawaida kila mwaka tuweze kuleta matibabu. Labda pia tutafute pia partners wengine wenye wanashughulikia maugonjwa mengine tofauti. Ile ambayo inasababisha hii ugonjwa ya macho ya meno ni jinsi ambao sisi wenyewe afya ya hiyo meno, afya ya meno, usafi. The other thing that is really needed and which we have found after having seen the patients and talked to them is awareness of how to take care of your eyes. You know, cleanliness, cleaning, the right way of cleaning and keeping your eyes is something that has to be done. There has to be some sort of an educational awareness for these people, and similarly for teeth. Jodongo mane otimnegi bero bende ne oyudo ngolo manono mamedo konyo rito wengegi. Ochieng' Elvis, Ramogi TV. Jopuonjre matindo e skul primar ma Chemo Lingot kod Mos Orion AIC onyiso yore mag rakruok gi midhiero ma osebedo ka kelo wich bar ne oganda ka gitiyo gi yore mbui ahinya te kedo gi midhiero motenore gi rango ngima jamni kod weche mag arita. Bedo ni nyalo mar timo ma kokalo e yor mbui en ranyisi ni jopuonjre matindo nyalo kelo yore mag kedo gi midhiero machando oganda koganda. Koro ijiwo mondo mi ojiw joma tindo mondo donjre weche mag tiyo gi mbui e counties mamoko e pacho ka. Kembe mag Powertech kod Compassion International wacho ni okang' ma kama oseywayo wang' jolony ka gisingo machiwo sir mowinjore. In our society, our parents don't allow us to go to school because they want us to go and look for animals. So we sat down and make this project called Community-Based Animal Register. Mbuzi ni wengi, hawezi jua mbuzi kama ni mgonjwa ama amelala msitu. Sasa utajua kwa kutumia tag. Hii tag huku ndani kuna microchip. Hiyo microchip inaweza
una track mbuzi yako hadi boma kenye iko. The current syllabus that we have, that is the CBE, one of the things that has been showed out is that we need to ensure that we use the skills that we have to make the practical solutions in the society. So the practicality of robotics or humanoid robots are things that will come in to resolve physically and visibly the issues in the society. And we want to see that the creativity of the children will be well increased as we go along, and then the children their thinking will be towards always developing new solutions. Ji maromo 97 nowito ngima kaluwore gi sande lwet obila ka ji mamoko 18 nowito ngimagi e ute mag twech ma pacho ka higani. Mari en kaluwore gi lipot mar riwruok mar IMLU malero ni okenge mag rito ratich oganda e pacho ka medo mana dok piny. Ka piny Kenya ingo odiechieng' mar rito ratich oganda, IMLU koro dwaro mondo mi sirikal oket maino e tego riwruok mar IPOA kod mano mar KNHCR mondo mi giked ne ratich oganda e yo makare. Chieng' mar kedo ne ratich oganda ne obagi kuonde mopogore pacho ka mar keto ratilo kenge ma Kenya osegoyo e kedo ne ratich oganda. Riwruok mar IMLU lero ni higani piny Kenya otimo marach ahinya e weche mag rito ratich oganda ka thoth jo Kenya nosandi kendo negi e lwet apisas mag arita kwe. Between January and December 2025, Kenya experienced a disturbing rise in 1. State repression, oppression of citizens, and suppression of voice. Excessive use of force, targeted attacks on civil society, on journalists, on activists, on human rights defenders. Shrinking civic space, systemic impunity by state institutions. Kalore kod IMLU, jo Kenya 97 nowito ngimagi kalore kod sande lwet obila. Jomoko 18 nowito ngimagi ka ogeng'negi e tesend obila. Kanyaka sani nitiere ji 5 ma pok anyuondgi oyango ndachgi tok nenegi kod obila. Nitie ji 49 ma nohinyore, ma magi records ma wan go kalure kaka noter jogi e suptal. Ka wawe mano, nitie ji 1,500 manomaka maonge gine gimora mora magitimo. IMLU dwaro mondo sirikal oket maino mare e rito chike ma pacho ka marito ratich oganda e okenge mopogore opogore kama oting'o chiwo thuolo ne jofwambo otitijegi kaka dwarore. Kendo onego bed ni miyo ji thuolo mar wuoyo kendo wacho weche magihero kodok korka gine siasa. Ok onego bed ni itiyo gi gine gima wasani waluongo ni anti-terror laws, nikech sani iyudo ni sirikal tiyo gi gine chik modok koka anti-terror ni nyalo mak ng'ato tiwacho ne en gine terrorist. Kamano bende riwruoge makedo ne ratich oganda kod sirikal ma pacho ka ijiwo mondo konye tego kendo jiwo duol mar IPOA kod mano mar KNCHR ma chiko miyo ting' mar rito ratich oganda. Onego migi teko mag timo gine mag nono wach ae kendo mag meko kata mag mako gine obila moyud ka nigi makosa. Chik onego bed ni iluwo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Moko kuom odhi kuom midhieche magikale ka gimanyo mwandu ma weg pargi noweyo negi moting'o lope ka giwacho ni moko kuom ruodhi riwore kod kayuochgi mar mayogi mwandugo. Mond lietegi kotelnegi kod Nancy Adongo ma en jakom mar riwruok mar mond liete mong'ere kaka Smart Widows owacho ni thieth mondo liete thoth mond liete isando malich e weche mag lope kod mwandu mamoko. Wach makama osir kod jokanyo riwruok mar oganda mowacho ni piny owacho nyaka koro wuog oko mar rito ratich mond liete pacho ka. Ne chife wa gi jodongo gwenge. Ing'e maber ni ato lweta ni nono antilie.
takelo ni wach adier wach ma samori maya lopa to idhi wacho ni ng'ama miya miwa uru thuolo nikech mikwongo kangaru kot minyiso wa ni wadog wadhi wabed piny kaka nyuola ni inyowa wa joma mine miwa uru thuolo kaka joma mine ma kabiro iri kaka miyo machiliel miya thuolo mondo iwinja kaka jaduong' gweng' kadhi ir chief tabedo gi mijing'o. Communal Property Act explicitly secures women's rights to protect within marriage, but widows are routinely dispossessed through corrupt and discriminatory succession process. Kenya is not a country without laws. It is a country where laws are selectively applied. We remind the state of its legal obligation to protect women as per Article 2 of UNRO, which talks about general obligation of the state, and Article 43, Clause 3 of 20 of Constitution of Kenya 2010. The Protection Against Domestic Violence Act 2016. Report documents critical system failures. The failure of police and chiefs to act is a first-line breakdown. Perpetrators with money or influence are shielded. Victims are discouraged from reporting and cases are buried. Justice is delayed, and justice delayed is justice denied. Tunasisitiza ya kwamba chifu na mapolisi ambao wanatulinda waweze kuweka sheria na wafuate sheria vikamilifu. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. The stigma, remember that so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis, you make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jumani erogo mar nyithindo. What do you want to be when you grow up? Chuoyo tienda kwano bende ok awi. Touch me open Lord. My mama give me love, love. My mama give me love, love. Central African Republic. Central African Republic.